Ni kendo nyakwara mga joma dhi mbele gi miweche manyien. Piny owacho geto medo kwan mar nyamrerwa matiyo ko 10 counties kaka achiel kuom yore mago mag chopo lek mar thieth makare kata universal health coverage. Eromo mano kelo kanyakla jotend migepe mag thieth e counties duto 47 kod migawo mar thieth mamalo bende winjruok obedie ni kopogore kod riwo lwede chulo nyamrerwa go. Piny owacho mamalo bende biro neno ni masinde mag thieth mano ochwal ne counties okogol oko. Judith Omondi miwaler. Nen romo mane okelo kanyakla jotend migepe mag thieth kwa counties duto 47 kod migawo mar thieth e sirkal mamalo. Kathorwach nen loso yore ma inyal chwal godo thieth makare yo ma oyweyo ma piny owacho dendo ne universal health coverage. Ma en chenro ma piny owacho osebedo ka dhiro chakre higa mar 2017 kod yie mar tiyo kode e chiwo thieth nyaka ne jopiny ma yuto gi ni piny. Counties ne omi paro mar chako tiyo kod nyamrerwa kaka achiel kuom yore mag chopo ne jopiny mani piny kendo yo machielo ma inyalo fweny godo kendo geng'o tuoche mapiyo kapok gidongo. Kaunti ma Kisumu en achiel kuom counties mane oyang kaka ma osetimo maber e ndiko nyamrerwa. Kisumu ne wasechako chulo nyamrechwa almost 3-4 years ago. Wasetimo gimiluongo ni primary care networks, gima Kenya Kwanza dwa disseminate to wase arrange facilities magwa in the correct format. Wan gi nyamrerni kata kawuono iluongo ni community health promoters 2,954 to county government mar Homa Bay osechako chulo jogi chakre January. Koro we are on the right track. Kaka achiel kuom yore mag jiwo nyamrerwa gi, piny owacho mamalo singo chiwo omenda marom gi ma counties osebedo ka chulo gi mondo mi obug chudo mag gi. We agreed and said the government would take 50%, that is 2,500, and the counties would shoulder the rest. How are we going to do that? The explanation is with these people. We will give you a conditional grant that you will then be able to use to do what? To pay for the CHBs. Masinde ma osebedo ka siro thieth en midhiro ma counties moko osebedo go, kata bed ni moko kuom counties to timo neno maber mar masinde go osebedo ka kelo e counties go. Tie counties mogo ma ne gitiyo gi those equipment. Koro those counties emano chulo pesa to pok gitiyo gi equipments go. That is where there is a controversy nikech some counties ok dwa chulo nikech ok gitigo. Wan watiyo go, koro wadwa continue gi program no, so that people continue benefiting. Nguro osebedo ni piny owacho nyalo golo masinde go e osiptende mag counties, wach makoro gikwedo. The contracts lapsed, but we still have the same equipment in our hospitals. Nobody intends to remove them. The service is still continuing. And what we are currently discussing is how we will continue to ensure that those equipment remaining in those hospitals and they are not obsolete. Moko kuom gigo ma igeno ni biro kelo lokruoge e chenro mag thieth oriwo paro mar chudo manyien mar NHIF mabiro neno ni jogo matiyo ng'adata mal 2.5 mar osara mag gi, loko chike moko mag KEMSA mabiro neno ni counties oyudo yedhe nengo ma oyweyo e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi.